bed kod emomiyo nawacho ni an ng'anyo manyoro no kayiego nikech e tok ng'anyo no nitie wach. E tok ng'anyo no itiyo mana gi wach shida ma jopiny dhigo manigoni mondo gidhir gimoro ma ging'eyo gin giwuon. Nikech ka gidhi e gine, ka gidhi kata meetings ma giromo gi jigi, isiki winjo ni Ruto must go. To nabiro ka ma wacho ni Ruto must go where? Nikech Ruto en president moyier. Gik mane giwacho ni otimore marach ne gisedhi e Supreme Court ma Supreme Court owacho ni Ruto e president. Sani gisiko ni Ruto must go. To giwuondo mana jopiny. Koro gimiyo ichwang' bedo mang'eny kuom jopiny gi miriambo nikech Ruto to onge kuma dhiye. Sani jatend Azimio nonego bed piny gi jatend piny Kenya sani mondo giwach kaka jotelo. Ting'eni ka gimedo bedo gi chest thumping. Owacho ni jatelo chest thump. Jatend Azimio osebedo ka chest thump, wuoyo marach, wito wach, okodwa ni mondo owinjre gi ker. Koro ker be otamo wang'e. Emomiyo awacho ni jogi ong'eyo gima gidwaro. Chiegni ni gidwa loko loch. To mano ok nyal yienegi. Nikech mae sirikal modonjo e seria. Ok wanyal weyo ji ni dwa tungo piny nono nikech gidwaro gik ma gidwaro. Wang'e mang'eny ni magi jotelo madwaro gigo ma gidwaro makonyogi, ok makonyo jopiny. Nikech sirikal mokalo